Asebiro Yesuna Akulora ni komanda jaler Atingo bada Tanyisi mar surrender. Hallelujah. Aduoko ne Nyasaye kuero kamano seche ainagi nikech omiyo thuolo makende odiochieng' ma kawuono okinyi mang'ich mondo walande wachne maber kendo wawinjre e wach Nyasaye kokalo e duond Lolwe TV. Antie okinyi machalo kama kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boyi. Ayalo wach Nyasaye e dala ma Nairobi, kamoro ni Kangundo Road, Njiru. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Kuom mano arwaki janeno mara e kanisa chieng' Jumapil ka Jumapil. Ka intie machiegni inyalo biro mondo wachokre walam Nyasaye kendo mi Nyasaye duong'. Duong' kod pak nodog ni Nyasaye polo malo. Kwachako tadwa ni mondo ikul wiyi kama intie mondo walam Nyasaye kaito wadhi nyime. Kul wiyi, duong' kod pak odog ni polo malo i Nyasaye mantie. Wapako nyingino maler kendo wadhiele lela. Wadendi kendo wamiyi duong' nikech Nyasaye moromo, Nyasaye manyoro, Nyasaye matinende kendo manyaka chieng'. Nyasaye iber musiko, onge moro minyalo pim kodi. Miyo wamiyi duong' seche machalo kamagi kwachako wachni. Ibede kindwa, roho mari maler mondo miyo telnwa kendo tawa yo maber. Waduoko ni erokamano kendo wamiyi duong'. Nyasaye janeno mara akete lweti, weche mantie kit ngimane, dwaro mare kaachiel kod gombo mage, kaachiel kod weche mantie pache, aketogi e lweti. Nyasaye ilochne kendo miye duong'. Duong' kod pak ndog ni polo malo kinde duto e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kama intie wachni amen. Adwa dhi achiel kachiel wach Nyasaye. To kawuono wadhi loso kuom gimiluongo ni weche mopondo. Kuom weche mopondo wadhi wuoyo e buk mar Johana, Injili mar Johana 3. Wadhi somo matindo 1, wadhi somo 2, wadhi somo 10 nyaka 15. Muma wacho kama: ng'at moro ne nitie kuom jo-Farisai nyinge ne Nikodemo, jaduong' kuom jo-Yahudi. Jali nodhi ir Yesu gotieno kendo nowachone niya, Rabi, wang'eyo ni in japuonj moa ka Nyasaye, nikech onge ng'ato manyalo timo ranyisigi mitimo mak mana Nyasaye eman kode. 10 wacho kama: Yesu nodwoke niya, in japuonj mar Israel, to magi ok donjni koso? Adier adier awachoni, wawacho gima wang'eyo kendo wan joneno kuom gima waseneno, to nenowa ok uyie. Kawachonu me piny to ok uyie, unuyie nadi kawachonu me polo? Onge ng'ato manoidho odhi e polo mak mana jalo manolor koa e polo, e wuod dhano. Kendo kaka Musa nochungo thuol e thim, e kaka wuod dhano bende onego chungi, mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima mochwere. Moma wuoyo kuom ng'ato moro miluongo ni Nikodemo. Nikodemo wachne wang'e maber ahinya ni ne en ng'at mane ohero Yesu, kendo nodhi ir Yesu gotieno mana seche ma ji nindo, mana kolidho, mondo mi oude Jawar kendo owuo kod Yesu kendo owinjie gik ma Yesu wacho. To ka nodhi ir Yesu, to nokoni adieri, aneno ka gik miwacho, gi gik mitimo, gi honni, gi ranyisi, ok gin gik ma kawaida. Ok gin gik ma ng'ata ng'ata nyalo timo. Nyaka ne piny chakre onge ng'ama osetimo gik mitimogi. Miyo an kang'ere kaluwore kaka an, gi kaka ng'i kendo ang'eyi, in ng'at moa kuom Nyasaye. Yesu nodwoke mokone niya, ijapuonj kendo ija-Yahudi. Ijapuonj kendo ija-Farisai, mong'eyo nyaka chike mag jo-Farisai, mapuonjo nyaka ji, mosebedo nyaka e kom maduong' mar jong'ad bura e kind jo-Farisai. To wechegi, to ere kaka ok inyal ng'eyogi? To wechegi, ere kaka gipondoni? To wechegi, ere kaka pok iyangogi? Mowacho ni Yesu nokone. Yesu nodwoke
okone ni Yesu noloso kod Nikodemo. Okone ijapuonj, mosebedo japuonj higni mathoth. To weche gi pod ok donjini. To kore ne ka koro weche mag pinyni ema kata ka nyisi to ok iwinji, be okelo yal tiendgi maler. To ka dang' anyisi weche mag polo, tibiro winjo gi nade? Nikech weche mag polo, mana ng'ama oa kuno ema ong'e gik matimre kuno. To ng'at moa kuno ema nyalo wuoyo kuom gik matimre kuno. To in iwuon ng'ama nika, kata gik man kaka midakeni, pod ikia. Ok inyal winjogi. Matiende nitie weche moko mane Yesu biro yangore dhano lela. Nitie weche moko mane obiro mondo mi onyis ji, kendo opimnegi, kendo por kodgi, kendo mondo olandnegi tiendgi maler, mondo ji ong'egi, kendo oyang gi maber. To jomoko ne pod ok winjgi maber. To Nikodemo ne en achiel kuom jotelo mag piny. Ne en e grup moro mar jok mane ng'ado weche mag piny. Sani wanyalo luongi advisors, kata council of elders, kama jodongo manyalo bet piny to ng'ado weche mag piny, mawacho ni gima kama onego tim kama, gima kama onego dhi kama. Kanyo mane entie. To jogi kwawo idong' maber. To wachni jo-Farisai gin jok mane ok oyie kuom Yesu. Gin jok mane pingo Yesu. Gin jok mane ong'eyo ni Yesu ok en wuod Nyasaye. Kendo giwacho ka gilando ne ji ni ng'ano ok en wuod Nyasaye. Ong'ama ndhedhore, moketo mana kore, mawacho mana gigene ni Nyasaye ore. Nyasaye no ni kure. Miyo ne pingo Yesu. To ng'ato achiel kuomgi ne ok owuoyo kir jogi kowuok kuom Yesu. Mwacho ne oluwo Yesu, no nyang'at mane luwo Yesu, kendo oyie kuom Yesu. To mak mane pok oromo kode, to gik mana Yesu timo gi mana Yesu wacho, noyiego. Miyo chieng' moro achiel, owacho ni kare adwa romo kod ng'atni, to lidho mana gotieno. Nitie weche moko ma samoro ng'ato nyalo manyo mana kende owuon sama ji onge. Omanye mana kende owuon seche ma weche oling' thi. Omanye mana kende owuon, ma ok odwaro ng'ama chielo modhigo. Be ok odhi kode ng'atni, odhi kama, odhi mana kende. Nikech weche kama ochope koro mondo ong'e adieri. To mwach ni adiera kiseng'eyo to adiera biro kete thuolo. To ng'ani ne odwaro mondo adiera okete thuolo. Omiyo nomanyo yore te mondo omi onene gotieno. Nikech odiechieng' kodhi monene, to nitie oganda mane wuotho ka, jodongo ka, jotelo ka. Ne ok oyie mondo mi gichor machiegni kuom Yesu. Ne ok oyie mondo mi giwuoth kod Yesu. Ne ok oyie mondo giwach ni Yesu en wuod Nyasaye. To en nolidho gotieno mondo mi odhi omany adiera kuma nitie. Odhi openje ni to kare en nade. To en kano chopo to chako mane ni nenore. Ranyisi gi honni mitimo nyiso ni iya kuom Nyasaye. Nikech teko ni ok nyal bedo mar dhano. Mama wacho ni chieng' moro ka koro Yesu nosetere e bura mondo mi odhi ong'adne bura. To achiel kuom jok mane ng'ado ne Yesu bura, Nikodemo ne nitie gi kanyo. To kane nitie kacha to nobedo piny to nokowuoyo. Bende ok ong'ado bura moro amora. To nopenjo penjo moro achiel. Ni to chikwa bende oyie mondo mwang'adne ng'ato bura kapok otere moyale. Openjo ni to be oyie. Mate nong'eyo very well ni Yesu ne wuod Nyasaye, to Yesu ne kod makosa. To mak mana nikech dhano ne neno makosa kuom Yesu, en ochung' motegno mokoni ok owinjore mondo oyal ng'ani, ing'ad ng'ani bura to pok oyale. Nitie oganda mang'eny mosebedo ka iwuotho kod Yesu. Nitie oganda mang'eny mosebedo ka nitie ma gene kit ngimagi. Nitie dhano mang'eny mantie moko ing'eni kamoro midake, kata kama iwuothe, kata kama itiye, kata kuonde kata kanisa midhiye, kata kama itime ohala, samoro ing'eni nitie gik moko mokidwa timo ka ji neno. To ng'at moro achiel to jalo yangore lela mawach mana pana gima kama onego bed kama. To nitie dhano mang'eny mapondo. Ber mondo mipondi, yes, kineno ka ngimani ni atari. To samoro bende nitie gik moko ma ng'ato nyalo manyo kiling' e kit ngimane. Nikech ene mondo ing'e gimoro e kit ngimani, ene mondo gimoro timre ni e kit ngimani, tidhi manyo mana kiling' in iwuon. Miyo mama wacho niya, ni ka Nikodemo ne dwa ng'eyo adieri,
adiera ne ok odwa ng'eyo e nyim joma moko gi. Nikech joka ne jok mane wuonde ni joma riek. Joka ne gin jok mane wuonde ni gin gi ng'eyo. Kendo gin jok mane ong'eyo ni Yesu to ng'ama oriambo. To en okawo thuolo modhi gotieno mondo mi ong'e adier kuma nitie. Duong' moro jaware polo malo. To koro ni in ang'eyo ni in japuonj moa ka Nyasaye. Matin nofwenyo ni kare nitie gimoro manyalo oa ka Nyasaye, to siri no ng'at achiel kende manyalo ng'eye. Ng'at achiel kende manyalo wuoyo siri no modwaro no moa ka Nyasaye, to dongo to yudo. Nikodemo nofwenye moyude. Nikech ne nitie siri moro manodwaro, to onge ng'ama ne nyalo miye siri no. To nonene ka en mabor. Mowacho buk mar Johana 7:50. Mowacho ni ya kako Yesu noseng'ade bura da nege. Mowacho ni ya ni ng'at achiel kuomgi ne Nikodemo mayendo dhi ir Yesu, nowacho negi ni ya to chikwa oyie ong'ad ni ng'ato bura ma ok okwongo winj wach kuome kendo onge gimotimo koso. Nopenjo jogo to kare en ang'o momiyo dang' wang'adne ng'adi bura kapok watere modhi owinj wachne maber. Matin ochung' kod Yesu kong'eyo gima ne Yesu ne en. Nokwongo yie kuom Yesu kapok odhi kata ir Yesu. Ka nodhi ire moyude, to Yesu wuoyo kode mowinjo weche ma Yesu wacho, moyie moloko kit ngimane. Ma kata koro ne nitie kama ne nitie cha, to ng'eyo ni Yesu to en Wuod Nyasaye. Miyo sama ne weche tek kuom Yesu, odhi motetene Yesu mokore apana. Ng'atni ok wanyal ng'ade bura kamano nikech pok wang'eyo makosa mare. Pok wateme, pok wakere tere nyim bura. Mwang'eyo gima otimo marach. Nikech an awuon to ok ane gima otimo marach. Dang' wang'ade bura, chikwa koyie. Nitie gik moko minyalo timo e kit ngimani. Mowacho ni ya Johana nogono Matina Johana nogono Injili ma Johana 10:39 wacho ni ya Nikodemo jal mane odhi ir Yesu gotieno e kinde mokwongo, en bende nobiro. Mane ng'eni koro Yesu setimo nade? Jogo osenego Yesu. En bende nobiro kokelo mane gi subili moruka achiel madirom kilo 100. Okelo gik miro go dend ruoth kosetho. Wacho ni kilo 100. Kilo 100 ing'eni ka gin gik machalo kaka waluongo gi sana ni perfume ma kilo 100. Mano kaka pesa di. Matin nogeno ni nitie siri moro mana yudo kuom Yesu cha. Nomiyo oyie kuom Yesu nyaka kar tho. Makata mana chieng' mane Yesu tho, pod Nikodemo ne kacha. King'ado ne bura ne en kacha. En ng'at mane luwo Yesu nikech noyudo siri. Noyudo wach mopondo, wach ma ji onge go. Mang'eny ji ok pok oyudo. Mang'eny ji gomba kendo dwaro adwara kit ngimagi. Mondo mi giyudi to ok ginyal yudo. To en noyudo siri no. Odiochieng' ma kawuono nitie siri. To siri en achiel kende, en mana kuom Yesu kende. Onge ng'ato kendo manyalo miyi siri machielo. En mana Yesu kende. To ng'ama manye moyude. Nawinjo chon ka wer mono wer ni ng'ama oyudo Yesu lulu mopandi. Kiyude, miyudo Yesu no sama iyude. Tako ni kata gik moko bende dongo kata beyo, kata liche kit ngimanigo, ok gibed ni ka gimoro. Ibiro bedo abeda kanyo, to ng'at achiel kende ming'iyo miluongo ni Yesu Wuod Nyasaye. En mineno kane moro me kit ngimani. Nikech siri mane idwaro, siri moro nitie idwaro miyudo mana kuome. Ma ng'ata ok nyal miyi. Duong' kod pak kod Nyasaye polo malo. Nikech nitie, owacho ni ka nyisi gik me piny ka, to ok inyal yie. Matine wan wahero piny. To gik mahero piny go, kata Yesu mobiro mowuoyo, kata ng'ato achiel mobiro mokonwa, to ok wabiyie. Nikech mag piny gi, onyiso tene mong'eyo gigo. Ing'eni, wanyisi gimoro achiel ni Yesu ne wacho ni konyisi mag piny, to ok ibiyie. Nikech ang'o? Nikech sama nichweyo pinyno, gi gik moko duto be piny ka, ne entie. To nong'eyo gigo. Miyo gigo nyalo nyisi maber ma in ikia. To pod ok ibiyie kode. To koro penjo, ka koro ok inyal yie gima piny ka, ma an ang'eyo very well, nanyalo nyisi. Kako chakre ka gi nyaka sani. To pod ok inyal yiego. Diyie nade ka nyisi mag polo? Diyie nade? To Nikodemo noduogo mokone. Ooyo. An gik maseneno, gi ranyisi gi honni, omiyo aseyie.
To koni kama e polo ema koro anyiso sani to duyiego. To wacho nang'o? Wacho niya, matindo 15 wacho niya, wachaka 14, 13, onge ng'at onge ng'at manoidho odhi e polo mak mana jalo manolor koa e polo e wuod dhano. En e wuod dhano, en kende manosedhi modhi e polo kendo chako lor koduogo. Koro mama wacho ni en ema ong'eyo gik mantie kucho nikech onge ng'at machielo mosedhi kucho. Miyo ka Yesu obiro monyisowa weche mantie chakre piny kachake polo. Mama wacho ni piny ka en raten mar tiend Nyasaye. To polo te kome kamobede mana kaka an bede koro an kani. Piny en raten mar tiend Nyasaye. Gima timre ka Nyasaye ong'eyo. To polo te kamobetie. Matene gik moko chakre piny nyaka polo ong'eyo. Miyo kowachogi to ng'e gima wacho. To ko jok nodwa goloni sirigo te tibiro ng'eyogi kendo ibiro yudogi. Mana kaka mama wacho. Owacho ni 14 ni kendo kaka Musa nochungo thuol e thim e kaka wuod dhano bende onego chungi mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima chwere. Matiende ni diere mane nitie tho ei thim kuom nyithind Israel. Mama wacho ni thuol ne kayogi. Ne gin thuonde mane nitie kod kiri mager. Mako kayi titho. To mama wacho ni Nyasaye nokone Musa ni to joge nago. Nikech thuol kokayogi to githo. Los thuond mula. Tichunge malo ei thim. Ng'ata ma thuol okayo kano ng'i mula no. Biro yudo changruok. Obiro chango. To mama wacho ni kaka ne Musa chungo thuol mar mula ei thim. E kaka wuod dhano bende ibiro chungo. Matene kaka ne Musa chungo thuol cha. Okete wi yien malo mang'ata kata ng'iye. Wuod dhano bende dhi gure msalaba malo. Ng'ata biro ng'iye. To ng'ata mong'iyo Yesu e msalaba. En oyudo ngima mochwere manyaka chieng'. Sama owuoyo ni Yesu nogure msalaba. Kendo wachomo Easter tir. Diere mane ogure mochako chier. Taduoko ni Nyasaye erokamano nikech e kinde machalo kamagi wuod Nyasaye osebiro mondo ofwenyre ne ng'ato. Wuod Nyasaye osebiro mondo mi tekone ofwenyre ne ng'ato. Wuod Nyasaye osebiro mondo mi ong'ere e piny mangima. Wuod Nyasaye osebiro mondo mi ji ong'eye to ng'ama ong'eye. Mama wacho ni noyudo ngima mochwere manyaka chieng'. Ni kata intie piny ka to ngima mochwere manyaka chieng' to semiyi. Ichalo ng'at moro mosedhi e skul kata modhi e college. Mosedhi kucho, mosesomo, mosemi certificate. Koro certificate en mari, onge ng'ama nyalo chako maigo. En e nyingi ondik kacha. Otieno wuodo bala. Mane wuod certificate no. Onge ng'ato kendo machielo manyalo chako maigo. Ng'ama maigo to kwale to ok bi konye, kech nyalo makego. Miyo mo bende wuone ng'at moyie kuome to mingima mochwere manyaka chieng'. Yani osemi certificate manyaka chieng' kiyie kuome. To kidagi kuome tiyo ariyo. Ni kidagi kuome tibiro mi mar kethruok manyaka chieng'. To kiyie kuome tibiro mi mar ngima mochwere manyaka chieng'. Koro en yiero mar dhano. En mar dhano ok en mar ng'ato. En mari iwuon mondo mi yier. Igoyo kwan. Ipenjori to ka anyalo chomo kon mane. To kwan inemigoyo kende wuon. To ineming'ado kende wuon e dhod chunyi maiye. Tiwacho ni kawuono chakre kawuono. Ang'eni Yesu notho na msalaba. Chakre kawuono ang'eni nobiro nikech an. Chakre kawuono ang'eni abiro yudo loch e nyinge. Chakre kawuono ang'eni adwa ringo ire. To kaluongo nyinge no. Kendo kang'iye tang'eni duto dhi nyalore nyinge. Ang'eni duto madwaro adhi yudo. Ang'eni gimoro amora mapok ayudo dhi wuok. Kendo dhi chopo kuoma. Gimoro amora mantie godo gi geno adhi yudo nikech en. Ini neno nade janeno mara. Dihere mondo mi iyud Yesu no. Nikech jimanye nyaka jotelo, nyaka jodongo manyo Yesu no. Ng'ata nyaka nyithindo matindo manyo Yesu no. Mine kaachiel kod chuo manyo Yesu no. Jok mantie kod mwandu, jok momewo, nyaka jok madongo mosomo maber gimanyo Yesu no. Nikech ang'o? Nikech piny osepong' kod bagne.
piny osepong' bagni abaga onge kuma piny ochomo. Onge gimoro amora madhi mbele piny ka. Obagni te. To mak mana ng'ato achiel kende manyalo rieyo piny. To mana nikech dhano weye, dhano koro dok e rieko magi giwegi. Dhano timo gimoro amora modwaro. Dhano koro keto genogi kuom dhano wadgi. Dhano keto geno kuom mwandu ma gin go. Dhano keto geno kuom pesa. Dhano keto geno kuom somo mare. Dhano keto geno kuom jotelo magi. Miyo gima dhano dwaro ok onyal yudo yo makare. To sama dhano biro fwenyo ni kare nitie wach moro monego ang'e kuom Kristo, to onge gima tek. Onge gima tek. Hallelujah. Duong' kod pak kodog Nyasaye polo malo. Onge gima tek manyalo tamo Yesu. In kama intie sane. Ma koro owuoye kodi sane ni. En wach mane mineno ka tek kendo pek. Wach mane mineno ka ok nyalore nying Yesu. Wach mane mineno kisekale mapek. To kada kiluor. To poda ka Nikodemo nopondo. Tiringir Yesu. Mana kilingling. Nikech Nikodemo nodhire mana kilingling. Nokodhi ayanga. Orito nyaka ji okongo nindo gotieno. Sama mudho nitie ekorigo kuom Yesu. Tie jomoko moluoro Yesu ni to ji biro wacho nang'o ka yudo warruok. Osiepe na biro wacho nang'o ka yudo warruok. Mbese na biro wacho nang'o ka yudo warruok. Jok ma wan godo mwatiyo go biro wacho nang'o ka yudo warruok. Wede na biro wacho nang'o ka yudo warruok. To inyalo dhi ir Yesu kata ka ok idwa mondo gineni wa. To koseyude to biro fwenyore kit ngimani. To biro wuok e kit ngimani. To biro fwenyore ne ji oko. To gibiro ng'eni kare ngima ng'atni Yesu noseloko. Nitie gik mang'eny ma dhano timo. Nitie timbe mag maundu mang'eny. Nitie gik mang'eny maricho ma dhano timo. To ng'ato se donjo kamoro mosegeno gi yore duto. Ka onyalo yude konyruok moro kata ka onyalo wuok kama donjeno to se tame. Nikech teko mar dhano ok nyalo. Paro mar dhano ok nyalo. To kama ng'ato se moke ma kuome moke rot. Moneno komoke matek moko nyalo wuok. Mopenjore man to koro kama nitie noira. Ng'ato nodhi daka juoga. Ng'ato nong'iyo na piny. Ng'ato nolokona. Oyo. Samoro be ok en loko. Loko to nitie nyalo lokri ng'ato. But samoro be ok en loko. Samoro en mana ng'ato wuon gi pache wuon. Gi timbene wuon kako timo. Ema samoro nyalo inyo ng'ato. Samoro ng'ato donjo kamoro ma ok owinjore donjie to paro ni ng'ate moloko. Ng'ang molokoni. In wuon, in mane donjo kanyo kende wuon. To koro donjo kanyo bedo wuok kanyo bedo matek. Tadwa koni kawuono ni nitie yo minyalo wuogo kanyo. Kendo yot malich ok en gima tek. Gima yot sana. En na luongo nying Yesu kende. Kone mana ni Yesu kawuono tadwari kit ngimana. Mondo mi resa e sandruok man goni. Mondo mi resa gi chandruok man goni. Mondo mi resa e gik mang'eny momako kit ngimana. Mosebedo ka iwaya kendo tiela piny. Mago kende madani mori kola kuomgi. Tiketa mondo abed mayot. Kech momo wache buk mar Mathayo 11:28 ni biuru ira un mugangoru kendo muting'oru mapek. Matieni noneno kendo nong'eyo ni nitie jok mogangore moting'ore mapek. To nokonegi ni biuru ira to anamiu yweyo nikech an atongana yot. Atongana yot. Matieni odhi golo ni mapek ma in go kit ngimanigo. To mi mayot tingo go. Gin ji adi manyalo yie? Nadieri ating'ora mapek, agangora mapek. In fact, mawuoyo kuom gimoro ni agangora. Ok wach kana ating'ora mapek, agangora. Ing'e ng'ama ogangore? Ng'ama ogangore en gik moko motiel kuome, gik moko ogangore kuome, oluore kuome. Gigo oluore kamoro ni kuome, moro kamoro ni kuome. To gigo oseluore kuome kamano. Tiyudo ni koro konyal. Mane gangruok. We kata ting'o to nyalo ga ting'o kata bag lweti. To machata gik moko mogang kuomi. Ogang kuome moko ni e ng'uti, moko ni e goki, moko ni e wiyi, moko ni e nding'i. Iting'o gik moko mapek, igangori, moko ni e badi, liero moko iting'ori mapek. To gigo duto te. Ema Yesu dwaro mondo idhigo ire. Tidhigo mana ire mos. To biro miyi thuolo. Adwa lamo kod ng'ato seche machalo kamagi. Ka intie seneno Yesu Kristo. Tadwa mondo alam kodi seche machalo kamagi mondo mi Nyasaye duong'. Nikech Nyasaye maber. Seche machalo kamagi ok abira ka nikech ahero mar biro
lakini nitie gimomiyo Nyasaye dwaro mondo abed ka mondo mawinjire wachno maler. To ka wasewinjore wachno maler, wanyalo winjore kata ka an ka to intie komi kama ibedeno gi kama inenano. To Nyasaye timo maber e kit ngimani. Ang'eni nitie ng'at mantie kod dwaro, ng'at mantie kod chandruok moro, ng'at mantie kod tuo moro, to duto nyalore kuom Yesu. Ng'amo yie kuome. Nying monego waluong en nying Yesu ni, mano nying kende moromo, onge nying machielo. Nikech mochno omiye nying moingo nying duto te. Ni kuom nyinge no. Kuom nyinge no. Chong ka chong no go piny. To lep ka lep no ful en Yesu Ruoth Wuod Nyasaye. Olamo kodi. Kama intie kiponi tuo, kata in gi shida moro, tada mondo iket lweti ka lweti mako ka chwich, iket kama ka en wi to kete wi, ka en chunyi ka winjo ka en deni marami kete dho chunyi. To Nyasaye mawacho nyige kasane ni biro muli, nikech Yesu Kristo ni jachang. Kuom chwat mage no changwa. Adwa lamo kodi. Miwang kama nitie mondo alam kodi Nyasaye tim maber. Jehova aduko riyo kamano. Yesu en Wuod Nyasaye. To kuom chwat mari ne wayudo chang. Miyo ng'ata ng'ata moyie kuom moringo mobiro iri entie kod chang. Alamo Nyasach kwe ng'ata ng'ata mantie kamoro mowinje matek, ma entie kod pek, ma otuo, ma gimoro luwe en kod chandruok ne moro. Pache ok ti maber. Nyasaye oseywak kuom ndalo mathoth. Kawuono ni alamo ni mondo iromie kode. Mana kaka isebedo kitimo madongo kendo mabeyo e mier duto mane kale. Nikech mwach kamoro amora mane dhiye ni timo maber. Pare mama moro kawuono, pare jaduong' moro kawuono, pare wuoro moro kawuono, pare ng'ama miyo kawuono, pare ng'ama kijana kawuono. Nyasaye timnegi maber. Pargie kawuono ni. Nikech nibiro mondo timne maber. Nibiro mondo timne chi mana maber. Kaka unjere kod dwaro mar dhod chunygi. Timne ng'ato maber kawuono. Ami pak kina mi duong'. E nying Yesu majawar. Amen. To kapok yudo Yesu ne mdalami kodi mondo yudo Yesu. Idhi wacho kama, wachne Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar dhod chunya. Gol nyinga e kitabu mar tho. To ndik nyinga e kitabu mar ngima. Chakre kawuono analuwi. Anabed jatichni, poga kod richo. Aduoko ni erokamano. Amen. Kiseyudo warruok, dwani many kanisa maber, miyale injili motegno, miyale warruok, to ibiro dongri maber e weche mag Nyasaye. An koro asechiwo namba na nitie e screen kamineno no. Koro adwaro ni mondo ka intie kod wach to kiki flash, goyaga simu to alam Nyasaye, to Nyasaye biro timo maber. Ibiro timo neno bang' koselamo ni Nyasaye koro timne maber. Neno mari Nyasaye oduoko. Erokamano. Adwani mondo anyisi gimoro janeno mara ni Lolwe TV en kar gweth. Nyasaye osekonyowa kendo osegwedhowa kaka onagi yor Lolwe TV. Miyo kata injili mwalando ni gi weche mamoko gi prowas moko mantie Lolwe TV osebedo kendo osekonyo ji mathoth kendo ji mang'eny. Miyo akwayo ni ka ing'eyo ni ineno ga Lolwe TV kamoro amora minenega, to nitie goyo kura migoyo sani. Aleni miligone Lolwe TV kura miluongo ni voting. Ivote ni Lolwe TV, itimo ioro wach e simu mari kanyo iluongo ni SMS. Indiko ni AJEA 141 tioro 22384. Koponi ni kalam kata kiego ka kalam mondo ndik gima koni ni kaeto wagone Lolwe TV kura mondo mi Lolwe TV omed dhi malo. Duong' no dog ne Nyasaye polo malo. Awacho ni ndiko mana ioro ote machuok miluongo ni SMS AJEA 141 mane indiko kamano katiore 22384. Janeno mara Nyasaye mondo mi duong' kod pakoro Nyasaye polo malo. To Nyasaye ogwedhu mathoth kendo wachako rom kendo juma manyien e duond Lolwe TV. Nyasaye ogwedhu Lolwe TV. Erouru kamano.
ng'wono kod pakruok ni Jehova polo malo. Amen. Shalom.